Lipod na wabiro yudo kanyo e kinde mabiro achiel kachiel mabende ikonwa koda Judith Omondi. Kawadhi nyime en migawo mar thieth e kaunti ma Migori ojiwo joma mine mondo ne nigi pidho nyithindo mantiere kind dweche 6 kadok piny chak mar thuno kende mondo geng'negi tuoche mopogore opogore mahinyo mako nyithindo matindo. George Juma miyo waler. Riwruok ma ochung' ne thieth e piny mangima The World Health Organization osebedo ka jiwo joma mine mondo kro dhodh nyithindo mantie kind dweche 6 kadok piny moko migi chiemo moro amora kindeno. Mae bende injili ma migawo mar thieth e piny Kenya osebedo kalando ne joma mine mantie kod nyithindo matindo ma kind dweche 6 kadok piny. E kaunti ma Migori, lipot yango ni mana 60% mag mine emosebedo ka pidho nyithindo ma ginitie kind dweche 6 kadok piny kod chak mar thuno kende. Nyathi modhoth gaming'a obedo mariek onego bedni idhodhe exclusively mokimiye gimoro amora ila mana ni mama ochiemo maber mondo oyud chak maber mondo nyathi omed dhoth dweche 6 ka ok omiye gimoro amora. Apisa ma ochung' ne chenro mar rango weche mag chiemo makare e bwo migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caroline Odete wachne gichako chenro mar puonjo joma mine ber mar dhodho nyithindo kuom dweche 6. Pod inyalo timo exclusive breastfeeding kata ICI maternity leave midoketi. Wapuonjo mine nyiedho chak mar ng'ama miyo to iwe ot. Inyiedho chak mi iwe dala to obro kwe. Koro ok wamure direct e jiko. Pi mamor ikaw tiluto e chak mane isebie kikombe maler cha to bedo mamor. Kamoro amora ma nitie joma mine nitiere onego bedni nitiere breastfeeding corner. E puonj ma bende koro migawo mar thieth e kaunti ma Migori timo mar jiwo gago makare ma bende otisi kaka malezi bora, nyithindo ma hikgi ochopo 3 bende koro ipuonjo e yor chiemo makare e kuonde somo. Nyithindo ma osechopo kata higni 3 gintiere skul koro mine gi ok kelgi e clinic. Target marwa nitiere nyithindo mantiere community koro wawuotho door to door ka wamiyo nyithindo vitamin A. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori jiwo oganda to ahinya joma mine mapek mondo ber ka dhi e clinic e yo makare mondo giyud puonj mowinjore ka otene kod wechego mag gago makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia moro mar miyo ma jahigni 36